Oyuto nyakwar Mogajwang en kinde machielo machenro mari mar Ratil mabende biro ni Jumapil ka Jumapil kochakre saa 1:45 mar otieno e kinde ma oganda mathoth kamoro ne luwo adhula mar piny Ingresa pod gi pak ne klab mar Manchester City kuom bedo joloch ma kawuono nyakwar Ramogi lig mar piny Ingresa. Waro kini machiegni dakika manok mokalo chien nyakwar Mogajwang be isebedo kiwinjo weche manyien adimba kokalo tipo mar mihero mar Ramogi TV. Ndalo 79 kende to IEBC tayo chenro mar yiere pacho ka mangima. Ruedhi nitiere ma sani koro dhi nyime kod manyo ombulu to kwano chalo nade oganda mar jo Kenya mar milion 22 gidire kanyo mani Kenya ka kachiel kod man oko mar piny Kenya jo ikore e yo mowinjore mar neno ni giyiero kitelo magidwaro tarik 9 dwe mar 8 higani. Walo kini machiegni nyakwar Mogajwang kaka pile wenda osemore studio ka antiere kod George Godwins kachiel kod Dr. Duncan Ojwang. George oyimore. Ang'eni lo weche mag adhula neno kibiro ka mana ng'wech. Adhula to koro City olalgo. Ero kama na enya daktari Oyimore Victor. Ero kama na enya Uriyo mabera enya. Asante. Ero kama na enya daktari mane kawachako twak makawuono nitiere riwruok moro ma ok mar piny owacho gi riwruoge mamoko obiro kod paro moro. Nitie jomoko machini mibadhi gi weche gi manie do pod mieno ma ok ber ka IEBC puodho gi mondo migi dhi lar kombe mag siasa magidwaro. Biparo ni en gima dhi nyalore e lwasi mar piny Kenya ni? Apani gine ok ing'e ni chik ma nitiere en manogonyo jalup ker gi ker mar chung kata doko ni ne gin gi bura mapek mar ICC or Hague. Ma chik no wacho ni yawa kapod pok otwe ng'ato ma ong'adne bura to wan gi principle ni ng'ato pod en ng'ato man thuolo nyaka court bedi mawinji masaidi mawinji evidence mang'adi ni buro ewi. Koro miyo bedo ni ng'ato ogwel gi wach kata okele do ok onyiso ni ng'ano en ng'ama buro seyo. Chutho mano luwore gi kaka Kenya nobet nikech Kenya nobedo e yo moro ma joma ne tero ji e do en sirkal. To sirkal ni samoro ne nyalo mako ng'ato e yo moro ma ok owinjore kata e yo moro ma samoro kochopo e court to court dhi yudo ka gin weche ma ok ochomo kuro. Weche maonge neno moromo. Mano notimore mang'eny. Wang'eyo kaka kata mana Raila gini nosemaki, Danki Madhi gini, Orengo gini, ne en gimoro ma nitiyogo e yor siasa. Koro ikawi, ti mi bura, to kose mi bura titami chung, kasto ka ndalo sekalo tidhi wito bura chani, wawe bura. To ndalo mag chung to setimore nade? Osekalo. Koro mano katieko to nobiro gi miyo ji bail kata yalo kanoko e yo mayot. Mago tene yore misiro go sirkal mondo kik oti gi polise gi thuolo mar mako ji e yo moro ma ketho ratiro mar ji kata tiyo e yor go siasa e yo moro mar joma ogidwar. Ero kamano Godwins. Wan e kinde matek ahinya nikech kaka wakili osewacho ni ng'eto mane migepe mok mag piny owacho nomako e chung mar Uhuru Kenyatta gi jalopne ne chal ka gima noyawo thuolo ni dobro tiyo kod wach mane oyal cha mar yalo kata mana buche mamoko maket kod mano mag Uhuru Kenyatta. Ahinya ka wang'iyo weche mag bidhruok chapter 6 mar katiba marwa. Ok ne kanyo mana kaka wakili wache ni do kae nitie ng'eto moro ma koseng'eti to en bende koro bedo reference mibiro tige pend chik machielo. Koro the fact ni noseng'ad mar ker Uhuru Kenyatta gi jalupne sama ne gin Hague cha onge kaka dang' iloke sani ni koro an koro ne VOJ wagwandore go koro tera koro
koro mara no ni kore tama dwa wende koro se bibiro mano pim gi nyamin ne oyo kerbe no to ne ni heg to bwana ni koro podo hangne wach poko wach na koso kata okosna koro at the end of the day kata ka koro jogi chwalo weche gi en mana ka pend chik de loke to be gomio loke ne bedo matek gi na chiel gum gi ka wakilo wacho ke jasi ki nyalo rita kosenge ni yombo to dake kama tin ni ngane no kwalo gwenda ingene samidhi wacho ni ok akwalo gwenda ja sa usirumo omiyo samoro en chik maber to yude nyalo bedo matek nikech no siti kode marachon matini wach mar integrity kata bedrock ni okonego bene kori tiyo gore lwasi mar siasa mar piny Kenya sani enya ng'ama samoro pok do ng'ado ne bura ng'ama pok do ng'ado ne bura buche pod waluongo ni pod en active court nikech gima wakili nyo wacho ni gimiluongo ni presumption of innocence nyaka kuongi yali gido kayudi kod ketho koro kinyalo wach ni jamakosa ok yali gido ketho nyaka chieng supreme mago nyundo mogik kech ka podi ne kore ka to podi nyalo appeal manyaka court mogik ma wan ga pachoka ma en supreme court ema koro go nyundo mogik ni oyud ne jaketho to ka ine kore ka to podi mane wuoth pok oyud ne rach kama oking'e ni makosa ma samoro watimo en kawo weche wene chik nikech chik mar integrity mar chapter 6 NTA to chapter 6 ng'enyne samoro chako tiyo kata ka koro se yieri pod otiya pod ng'ato nyalo dhi e court mayud ka ok iromo magoli to kata e tok mano chia mar kido maber ok en tich chik omiyo aneno ka wadwaro yiengore ahinya kuom chik ne motimnwa tije monego watimo chik kata pend chik ng'iyo mana ni kik gik mitimo in joweteu to bedo ng'ama ber to en puonj ma wayudo e kanisa en puonj ma wayudo e kaka wadongo kata mana e bedo wa kaka dhoud onagi nyisowa ni tim makare en ma inyalo dhi wacho ndalo moko nyong'o nokona ni PhD ne en the sense of wrong according to Joluo tiende ni kaka Joluo nyalo wacho ni ma to pok waneno tim ni rach gimbe ne gin gi chikegi koro magi te ema loso dhano to magi te ok ochuno ni nyaka ng'ato kuong dhi e court ka wayudo ni kaka ng'ane odak ka to kata kapok odhi e court to ng'ama rach timbege timbe juok timbege timbe mangilo wan wawegi ka jopiny ok onego wariti twech mare wan gi thuolo mar wacho ni wamiyo nyango ma kite bernwa ni to wawe ng'ani to nikech ok wadwa timo mano kata timo mano tamowa to kendo nikech samoro joma richo go be ma watimo ang'o wadwaro koro wadhi waketo tich mang'eny e chik mogik chik ng'iyo mana ber mana ma oko tiende niya nitie gik mang'eny ma chik oyie ni nyalo timo to ng'eny ji ok tim nikech pod gineno ni kaluwore gi bedo na kata kaka jakristo kaluwore gi kaka bet mago gik ma ok anyal timo for example idhi yudo ka nitiere jomoko madhi TWAK mawach niya chik nyalo yie na amer to samoro chik kanisa to ok otima nade ok oyie koro ok owe kong'o nikech en gima chik odagi owe kong'o nikech gima chik lemo timore nade odagi nitiere onge chik mawacho ni kony jonyuolgi to wang'eyo maler ni kaka Joluo chik mar luo gi culture wa okete en chik kendo chik mar muma be wacho ni dag maber gi jonyuolgi mondo ndalogi otimre nade omedre koro chik kata pend chik mulo mana mapin kuom chia ng'ato an kayudo ng'ato ma en gik motimo te otimo mana nikech chik oyie ng'ano ng'ama dak go tek nikech chik ok dhi koni ni mos ji nyier gi jirani chik dhi mana koni ni kik idhi igo jirani to wang'eyo ni tim maber kata tim makare
to en ikonyri ka ng'owa gi jirani kware uru chumbi bed ng'ama ber. Koro ka ng'ato wacho mani an chik onge chik kumondike chik na mi jirani chumbi, in dang' iwach ni mano ng'ama ber kata kibedo go jirani. Omiyo nyaka wayaw pachwa ma wang'e ni ber mar chia mar dhano otegore e gik mang'eny machalo lemo, machalo values, machalo culture, machalo puonj, machalo siem, machalo dak gi ji maber. Omiyo chik omako mana bape moro mapin mojukono. Erokamano. Godwin, wasenda sena nyoyo kapok wachieki. Kaserodho daktari kapok wadhi kamachielo. Ing'eni e chikegi gima dani mondo anyis japiny ni wan bende wan gi gima waluongo ni court mar japiny ma wanyalo ng'ado nigo bura. Nikech nitie gik moko ma samoro bende kidhi to chik nyalo penji penjo matek ma samoro ok inyal duoko. Nikech kihango na jajuok taidoga ka kuot, koro koto koni ni demonstrator ne kako kuot ga. Koro ing'eni in ok inyalo wacho nikech ok ijajuok ikia kaka iido. Koro wanda wabiro mna gik kodi gi ka ok wateri e doho e court wa mar jopiny ma neni to wabiro lando ni biyo je ringo pitipiti. To court mar doho to ka koro penjowa to koro wabiro wacho ni ok wang'eyo nikech ibiro penji gik ka ok inyal timo ni koro penj bende nigi court mare ma kwasejajie kata ka doho ko jaji to wang'e timbeni. Erokamano. Tieni weche mag bidhruok en kakidak kaka ipon, kaka idongo, alwora midongo to kod gik moko ma samoro kineno kidwa timo to nitiere paro moro machako bedo ni gini kata ka dhi time ni to ko gima long'o e wang'i kaachiel kod e wang' jomoko kata mana e wang' Jehova Nyasaye Nyakwar Mwajwang'. Koro en bura ma kamoro bedo matek yalo kata kinde ma koro wakono ndalo to wadhi e yiero maduong' Nyakwar Mwajwang', to wan ang'e anena ni to buche moko ma osetiek yal ma bende kamoro ya moko ng'adne gi nyaka twech ma bende pod laro kombe mag siasa to dhi bedo nade. Kuom ranyisi mjumbe ma Sirisia Meja Waluke unyalo paro buche en gima noseyal mosetieki Nyakwar Mwajwang', kata kamano pod nitie thuolo mar ng'ado bura e doho mamoko ka ong'ado godo apil kaka chik mar piny Kenya ka koro dwaro. Nyakwar Mwajwang', weche thoth mokalo Migosi Raila Odinga nyocha ogwelo Martha Karua mondo bed running mate mare bang' ka William Ruto wuon nogwelo mjumbe ma Madhira Rigathi Gachagua kaka running mate mare. Tinende IEBC dhi nyime kod chenro mar kwa oganda jo Kenya mondo nonane ka gin jondiko mbulu kata ooyo. E kinde madong' kod ndalo 79 Nyakwar Mwajwang', kwan oyiengore kuom ng'a gwenge machon molong ni provinces. Nyakwar Mwajwang', wabro ng'iyo nene to kwan chalo nade to bedo mar Kalonzo Musyoka ma bende bet ka gimoko ng'ado wach mogik e bedo ne Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi bedo nade e kwan ma thuondi ariyo moyangore sani ni dhi laro koma ten piny Kenya dhi bedo nade. Wakili, siasa mar kwano osechako donjo sani mae sani IEBC register margi gin gi ji 22.1 moting'o nyaka jowa ma diaspora kaluwore kod dwaro mar chik. Iparo nade wang' ne odhi gore nade ng'ama nigo teku mohewo nyawadgi kipimo gi Ratil? Mana ka pile pod otek nikech Kenya ka nenore ni yiero ka yiero wabedo gi thuondi ariyo. Kendo ng'ama nyalo wacho ni koni ema pek samoro nyalo bedo ni oko wacho chuth wach dhi chopo nyaka dwe mar 8. To be wang'eyo ni e chutho to dhoudi machalo kuma ji ng'enye emomiyo ineno ka sani jomochungi te laro Mount Kenya nikech adiera kwachecha wat dhi mana 5 million. En ober ma kiseyude timedo mana sanja moko. Koro nyisi ni ene kama ilaro. Omiyo wang'iyo kendo nitie kuonde manyalo nyiso kaka yiero dhi. Koro samoro kidwa ng'iyo kaka yiero dhi tinyalo chiko iti ni to Western wacho nang'o, to Mount Kenya wacho nang'o, to Rift Valley wacho nang'o. Pod inyalo we ng'iyo coast mathin nikech ng'eny mar ji. Inyalo we ng'iyo Northeastern, inyalo ng'iyo Nyanza wa tiwacho ni Nyanza be nitie kama kete. Kasti inyalo bedo gi kuma piny dhiye yo mayot ma joma ng'iyo wacho ni okay, eri kuonde ma nyalo lokore gi kuonde ma jomochungi ogo e pacho.
king'iyo ka Nyanza tinyalo wacho ni ka jakomo go e pacho to kendo jayude ga maber onyalo mede gi joksi wang'ni koro biro maber idhi ng'iyo ni to koro koseyudo ma to ere kuonde ma odhi loko mane oonge go momedo mano yo achiel mar ng'iye maber ko dang' oloke central mapin obwas bathe odhi omed gi manen go cha to dang' odhi mana maber chuth to koro chaki ng'iyo ni to samo dhi molaro central cha nitie kuonde mabe onyalo wito nikech koro oyudo central kada kuonde manyalo lalne to girom nade en ohand lal gi yuto to lal gi yuto ni ere kaka gini dhi gere koro kiseng'iyo mano ting'iyo ni yawa komoro mane wajabedo go mane be wajakedo go iluongo ni Jubilee e Jubilee ni ento base ne bedo ga Rift Valley gi Mount Kenya sani to giwuoyo nade Rift Valley ni ento pod owacho nang'o to Mount Kenya ni ento pod en i Jubilee makoro sani chalo gima olokore UDA koso en be waseyudo bathe dhi konyo jopiny mabor nikech iyudo ka en mana tich kwan te kwan no inyalo wuok gi weche moko makoro ok gik moko buo gi dwe maraboro nikech idhi neno ni an sama yiero chakore tadwa winjo ni to jakomo dhi nade central nikech ang'e ni Nyanza wato dhi yudo ka pile coast bo dhi maber tadwa winjo ni to bo loko central to kisechiko iti mi winjo ko kwan kuonde moko 3-4 tineno ka ok chimni yo tiseng'e ni gini samoro kwan mane wagocha samoro donjo kata ok otimore nade ok donjo kama Godwins Yes. ang'eni kwan wang'ni midhi tigo mar ng'ado ni to 50% plus 1 cha ng'ama dhi yude apani the last time mane an ka na mi kwan kaluwore kaka nonego wakaw running mate ma bende aparo ni kwanda no ema nodonje kaka noti kode ni koro na koro ni kwano no nyaka donje kamano actually kapok awacho ni wach kwano no kendo gima chaka wacho en ni okego ne ani ka clear win to mana kawuoda kamba ni nyaka wachak wamake amaka awinjo ka jowa moko samoro wacho ni odwa chando ahinya kata ko chandowa kuche wan go gadier kich wang'eyo ni kuche ma en 1.5 to 2 million ka wan kode gi lange no to dhi donjo koro miyo en kata ka gimoro ma pod odwaro to wawuoyo mana kode to wakete obed Azimio of course ang'e no dhi duogo keje kuma dang' odhi malich ahinya to onge to the way it is kaka nyadendi Martha ne osebiro e Azimio ana nene gi kwanda jakomo rum 50 plus 1 Azimio yudo koro owego campaign en okapu ne osepong' chuth gimidwaro okawacho no owego campaign achiel kuom gik manomiyo anyisi ni ne wadwaro ni mondo mi wakaw nyadendi Martha Karua ne en ng'ama wuotho ing'e ni king'iyo kata na Kalonzo joge ne dhirowa ni winjo ka chieng' cha akwero osiepna manene kacha ni wang'e gimudwaro kech ne jo oda dhirowa mondo wakaw Kalonzo mondo giyud ka koro tich yot negi nikech en gima kani kela ne to kaka dhogi wer kocha to ne gidhi koni ni ok inyal timo gimoro monuore e yo achiel ti igombo ni yud answer mopogore nikech jogi nosechungi otiko ne dereyo ok inyal timo gimoro the same way tirito ni yud duoko mopogore ma ema nomiyo gisundowa kabisa mondo wakaw migosi Kalonzo te mana kweri ni Kalonzo to ok wanyal kawo kech mano dead on arrival ng'ama ne wanyalo kawo mane ga clear win na konuka ne en Karua no gik moko ariyo kama wacho kar lingja kano winja ne dwa kawe kano winja ochako wuoth ing'eni Kalonzo to ne wan go to issue demands kama obedi kane koro kego ne osome saa 4 otieno pod en Thendegwa okalo kore kokroso dhi Kirinyaga
Tieni nyisi ni nitie gimotimo. Magi sama wuoye kodi ni siasa oselokore e Central Kenya ka. Kidonjo tiwacho ni Martha Karua uso Raila. To jo UDA to Ruto uso Rigathi. Kichen kodonjo to chako ni ma wuodu ni ma mochung' batha ni ng'a ni ma Rigathi ma donge wuodu konye uru. Koro Ruto ma uso Rigathi ne jodalagi. Wan kama koro wagike Martha Karua ma uso Raila ne jodalagi. Manyiso ni koro wayudo the right person. Ne omiyo joge ne garowa. Onana kunu wakauru nyadendi. To bende namba 2 kiti jodala mwalo go hapa ni wang'eyo maber. Ni kata na Rigathi sani. Gine manyadende Martha makia fuanda okonya gore kode. Ki jodala mwalo go dhape joma mine gi luoro ok gore. Ne neno kata ka jatend piny owacho machon no gol gi ang'ich welo. Kukele media ni wacho ni an ng'ata achiel to chaka ni you know and I know and everyone else knows ni an gi dhaka achiel miluongo ni Lucy. Mano gima samoro ok yot mondo timre e piny onagi. Koro nyiso ni mwalo kucho kosikwa setero Karua ok de joka gore kode kaka de gi gore gi ng'ama dichuo wadgi. Jomoko bende wacho ni e yiero mane Martha Karua chung' kar kende, Ngilo osechung', Martha Karua be osechung' laro kom mar tend piny Kenya. To yiero mogik mane Martha Karua nochung' noyudo mana ombulu 43 kende. Hono mare ma wang' ni en go ma kamoro nyalo kelo ombulu mang'eny mane ok onyal kelo kanochung' kende. Ing'eyo ni VOJ dynamics mag siasa bedo. Anyalo tiyo gi example kata mar Governor Obado. Kano ochunga MP norem. Ochung' MP Kanyamkago tame. Kano ochung' Governor Oyombo. Tiene dynamics mag siasa opogore. Seche mane Karua dhi cha ne gi dhaw. Mana dhape jodalagi mag jo Kirinyaga. Sama koro wawuoye ni dhaw ae Kirinyaga odhiye Mount Kenya. Oae Mount Kenya obire Kenya. Oae Kenya orie mine. Oae mine orie integrity. Magi dhaw mantie kacha. Ikich kidhi kambaka magi goyo sani en ni Jonyeri eka notiyo. Jonyeri gi ni serikal. Kirinyaga waka wan pok watiyo. Mako wacho ni miyo wa deputy president wan bang' nyarwa. Matieni dynamics otimana olokore. Tieni koro sani kane okiero Martha nodwa mai MCA to chunyi koro moramore support nikech MCA no koro kodwar. Odhiye gima malo. Koro dynamics mag siasa ma central bendo lokore kanjo wacho ni wamiyo Martha deputy president. Governor makoro dwaro onge. Odwaro gimachielo. Koro siasa ni o change gi dynamics kako biro. Niro kamano. Kamano. Daktari, Mount Kenya ka osegolo presidents adek e sigand piny Kenya. Founding father, Mwai Kibaki, the late, kachiel kod Uhuru Kenyatta. Sani ochako deputy president kanye makoro ji luorore te. Ahinya to ferese ariyo makoro jolaro gini. En ang'o mane giremo e loch mag yawuot gi adek go te. Mawang' ni koro ginyalo keto geno margi kuom ng'ama miyo mar keto ombulu e okapu mar Migosi Raila Amolo Odinga kata keto ombulu e okapu mar William Ruto. Gomba Kamatha di bed na matek nikech en achiel kuom joma luoro kenda setiyogo nikech nakoni ni ne luonge magwele ma watimo kode BBI. Motiyo matek gi chunye te. Mowito BBI kama gwen ninde. Koro miyo timo nende nyalo bedo matek. But number 1, jomose bedo ker Mount Kenya, ji adek mikwanogo. Giduto gin gi gimoro kanyo. Ok gisebedo joma reformers. Matiba ne reformer, otho koko bedo president. Ndalo kata Kenyatta ne nitiere ji machalo Dedan Kimathi. Otho kata loko yudo. Uhuru ok dangi wach ni reformer. To iyudo ka reformer machalo Gatabaki gini norem mane opinsani. Kibaki ni emane wacho ni bedo gi multi-party Kenya chalo ng'ado wembe, yien mang'ongo gi wembe. Okuongo ne kata mana Jaramogi, gi Raila, gi Matiba bedo ker. Koro chalo gima samoro chia mwaneno gi oko nikech wan joma oero
joma chalo wakinde momiyo Orengo very famous thurwa, joma chung' ne ratiro mar ji, mago gik mamoro jaluo. To chalo gima jogi, to mago ok weche mapek kuomgi. Emomiyo Uhuru dhi bedo ker, to kalo reformers te mane tiyo gi Raila. Emomiyo Matiba ok obedo ker, to Kibaki obedo ker. Koro mane momiyo samoro gima wanyalo neno ni bernwa, to wabedo gi thuolo moro kaka dhano ni gima ber ne ng'ato to wacho ni ber ne nyawadgi. Kaki neno ni ng'ato neno. To samoro gineno mopogore nikech e rekod gi aneno ka joma giseyie ma gimiyo ker ok gin reformers. Omiyo samoro reformers go bedo gi nying maber oko mar pinjego maloyo ei pinyno. And sani ka kuom adieri to Martha Karua ni noyudo kura 40,000 manyo ker, nok nomanyo gimoro ma ok oriwo jo Kenya. Wang'e ni Ngilu kano chung' to noyudo kura 400,000 gi wiye, to Martha noyudo meke 40,000. Wang'eyo be ni Martha ni joka neno ni nogwere gi Kibaki. Jothurgi neno ni kane wuodwa ni e telo to un gi jakom ni resign, kasto moluor Raila be ne omiyo wuodwa tich matek. Mano be ni e chunygi kanyo. Ni chandonwa Kibaki. Mar ariyo, Uhuru no kata ka ero uwinjorugo to nitie ndalo mane utimo ang'owa, ne ubalo. Koro chia mar Martha en chia ma samoro ber ne jaluo. Nikech jaluo en ng'ama ohero adiera, jaluo en ng'ama ohero reform. Wan e histori wa wasewuothe laini mar reform. To samoro dhoudigi ok oseng'iyo reform, emomiyo gisebedo ka samoro gigwenyowa kendo gibiro gi joma samoro e pachwa waneno kokoromo. Mogik en ni kang'iyo Kenya kata mana Martha, tayudo ka mokwongo Kirinyaga chalo sub-tribe e Mount Kenya. Nitiere Okuyu, then nitie Kirinyaga. Emomiyo ne Ruto botamore, nitiere Kirinyaga, nitiere Okuyu, kasto nitiere Meru, Embu, gi Tharaka. Emomiyo koro no kwero Kindiki ni awa Tharaka to dhot mathin. Jogi jo Mount Kenya gi ging'iyo ni telo negi gi Jakikuyu. Kirinyaga en a sub-tribe. Embe en kanyo to kendo makore kodgi to ok en Okuyu. En a sub-tribe mar Okuyu, Kirinyaga. Koro Martha pod iyudo ka donjone maber ei chuny Okuyu samoro bedo matek. King'iyo kama waeni bineno ka ji machalo Waiguru gini othung'e. Mogik en ni sama ineno koro imiyo Martha gini ni, inyalo wacho ni samoro imiye kodeko nikech gino osetimo gwelo mar party. Kendo kineno party man gi teko ma jotelo nodhiye, ineno ka UDA noseyudo ji. Koro sani ok okedi kata mana gi Ruto malo kucho, to MCA mane dwaro chama neni, mana kaka timore pole, kaka timore kata mana imwa, mana kaka Iluo mabe wasiko ni chama. MCA ma koro noseyudo ticket mar UDA ni, en koro gero UDA, to UDA no koro konyo chama ne cha nikech eka embo donji. MP be kamano, governor be kamano. ODM ne pod oko yudo ji kucho. NAK Kenya mar Marthani ne oko timo gwelo, be onge jochung' motegno. Koro miyo foot soldiers maen go iyudo ka thin, to kocha iyudo ka koro bedo team maduong' nikech nosetimo gwelo manoseluongo ji ma koro jogi are stakeholders e lweny mar Mount Kenya ni. Mogik wuon osigo ni kata obolo ne Martha to ne en Uhuru Kenyatta. Nikech ene mane wamoso bade, ene mane wawacho ni koro wadwa wawuothie dhoutwa mondo wariw gi gibed gimoro achiel, kata ka koro ringo bolo ne Martha nikech koro no wacho ni en ok obi wuotho. Koro wuoth gi Martha.
tawacho ni yawa dang' iwewa gi e kore gi Martha to in ema ne wachako kodi wuoth donge ma ok itim makare. Itemo wacho ni matin ni king'iyo kwan mar ombulu kamoro kata mana Azimio kamoro ok nyal wuok kaka giparono koso nang'o gi nonro mitemo kolo matutno daktari. Ker piny obuodho ringo. Yes, wacho maler lot wang'e pinygi ni wacho maler ni en koro ok obi bedo e campaign ma Mount Kenya. Koro kineno ngufu mar ker piny ma en wuod piny cha to kendo en wuod president mosetiyo gima koro tame ma en be koro wacho ni koro ok adhi wuotho kodwa bokethonu ni koro samoro Martha nyalo nyale tanta neno ka odhure wi Martha to nonengo en be omak mana kona ne nyaka giko. Erokamano daktari, aparo ni daktari wuoyo kuom oboke moro manondiko ni kamoro jatend piny Kenya ok bigo campaign makmani en pok owuok apia wacho donge. No confirm, but anyway, yes. Godwins. VJ. Kwano ni chendo podi. Kwano ni onge kaka chendo. Ada kwero daktari ayanga. Ni kanyiche ne jogi go kata kura ka deputy president Karenka. Ne gine magilando nwa kendgi. Ni Kindiki ne yudo 118. Ka Rigathi ne yudo 8 kende. Matia ni jodala gigo be nyicho seng'e ni e public court onge gima Rigathi nyalo nwang'o. Emomiyo wang'eyo ni ng'enyne to ok gihero ga joma joratiro ahinya kalure ka gigo kura. To wang'ni giwegi gimbe ne gichich ni mondo ng'ato yudre ma usore Kenya ka nyaka wakel ng'ama jaratiro. Ma emomiyo kata wabunge gigo no tamore Rigathi nikech ne ging'eyo ni court mar piny noseng'ado ne Rigathi bura. Iwinjo. Koro neche ka gigo ombulu to gigo ombulu magi te neche gigocho ni Kindiki. Dhana 8 kende mane dong' gi Rigathi. To finally ero koro giduogo gitimo decision margi ka ging'eyo. To gima ng'eyo en niya kata obed mana ombulu midhi gono. Jowagi ero gigochone ga ng'enyne leaders magine mag reformists gigochne. But wang'ni kuch gipogore. Kuch gipogore nang'o. Ing'eni gin kuro gisebedo gi telo gi te. Maginegi nono ka gipimo to giro ni tend Kibaki chanyich bet berberie kodgi. To at least Kibaki ni mibadhi ni ok geye ahinya. Kuro samoro giwacho ni wat kamar Martha ni nyalo kelo konyruok e ang'o e karwaka. King'iyo mar an ker mar piny owacho kata kowacho ni ok dhi campaign to aneno ka gino bende pod bera nikech sama nje joudo donje ground kacha ng'ama ne gibuodho gi nyinge ne en ker ni ng'ani matimo kama koro ana feel ni ker en ng'ama lich ma ok ochuno ni nyaka go mana siasa physically. En onyalo kata go siasa gi State House ka. Siasa ker ng'eny ma ok ochuno mana ni mar mako microphone. Onyalo go siasa gi intelligence, onyalo go siasa gi pesa, onyalo go siasa gi yore mang'eny mapok odwaro nwa. Omiyo ker kata kowacho ni ok dhi. I strongly believe ni face mar Martha Karua is enough. Nikech en face moting'o gik moko adek ma very important. En mani wang'eyo ni kocha to ka wantie to nikech wadwaro mbochegi. Mano to kata na jakom weche moko mag achich gi age jochumbugi gin gik mwasoyo fuku nyaka chieng' mwachamo muma. Nikech wang'eyo ni joma wadilgo to gin jochumbu ma ka giwinjo kiwacho ni jochumbu atere sel kuch gi onindo. Ng'enygi kech mane kaka gitimo gigi. Iwinjo. Koro kucho kwa dhiye to wabedo mana kaka Magufuli. Masama pod inyisi ni Victor to nitie ka ochumbu ne en kama kiko jatelo bia wati abiro ng'eyo bang'e. To kwasewacho ni na hapa ya kwamba eka koro wanyalo wacho ni gichumbu mineno ni to maara chok watim. Mari ni to ber wanyalo dong' kodi. Mano kamonego koro wakunge dhogwa saidi sama wamanyo kura mwalo kuch. Erokamano. Daktari, lweny ni chal ka gima joma nyalo biro thego ji ariyo gi ahinya thundi ariyo makoro wacho gi gin mana joma tindo. Iwacho ni joma tindo ng'eny wang'ni molo joma samoro igi oniang'. Dhi bedo nade?
joma tindo gi mana kamine pok gibedo ayanga group minyalo wacho ni gin ka. Gin weche ma samoro iwache Facebook to identity matiyo Kenya ka en dhot namba achiel. Ok religion, ok en tin ng'ato, ok en gender ng'ato. Emomiyo joka ne koro wacho ni kare wang'i ane ni to gender wang' ni dhi tiyo. Kochako tiyo to chako gi kawuono. Nikech onge kumosetiye e Kenya ka ma ji owacho ni wan kamine. Ng'ama wacho ni wan kamine no wache nikech already en kanyo. Ne waneno ka joma kata mana class machalo joma tindo mariek. Ne waneno ka Kethi Kilonzo timo ne jakom bura mamit ahinya Supreme Court. To kano chopo ni koro chung to yud ni kare ne ok ndikore kata ka jakura. Ma Kethi Kilonzo ne ok ogo kura, koka wachich ni kare ne ok ogo kura kata ne en, ne wuon gi, ne jakom manochung ne bura ni, to Facebook to kare ne entiere kendo en achiel kuom wakinde makoro dongo mane kedo ne ratiro. Koro samoro nitiere group moro ma waluongo ni middle class manyalo mohero weche machalo reform, ok joma wuotho dala gi pat kira to chamo rabuon, magi joma chamo makati masomo gaseti magine to gi pin to kura bogi go e group kepi gine go. Koro rabuni chiemo migosi daktari kama wae kodi ng'eyo kagan gi rabuon to wach ni lich atimo ng'uono kabondo. Koro joma tindo pok olosore ka dhot minyalo wach ni wan ka joma tindo to mae mawadwaro. Onge nonro mosenyiso ni joma tindo gocho mopogore gi joma dongo. Tiende ni kawuon gi gocho ne kabinde to joma tindo gi be kata wacho weche moko ka gisheng to en be ka chieng no to en bokaw mana ludhe ogocho gi joma dongo. Omiyo onge nonro and nonro setim mang'eny ni to bin joma dongo joma tindo gi gine tiwacho ni wuoyo to giwuoyo mopogore to kura tok gi go mopogore gi jonyuol gi. Koro samoro ma ginyalo chakore wang'ni emomiyo e joma ng'iyo timbe ji kata behaviors kata patterns, nikech pattern ema nyisi kuma ji dhiye, to ok buogi gi weche mine, ok buogi gi weche joma tindo, ok buogi gi chia mar somo chik, nikech gineno ka mago pok notiyo Kenya. To samoro ginyalo chako gi wang'ni. Wana ketu wang'wa. Godwin Smart dakika achiel. An kar joma tindo ka tawacho ni ng'ama wacho wach madonje it joma tindo. Mane ng'ama nwang'o joma tindo. Ananeno ka mulu wudo gando chako gini. Ada mi example gi ji ariyo. The first person en Mudavadi. Kani neno ka koro joma tindo explain ne jo Western mondo understand ogirimiti mar Ruto gi wuodgi. To gikawo chuma moro mapek kabisa to gindiko ni 70%. Koro giwacho ni Mudavadi ne kodelo. Koro joma tindo ni 70 ni duong' ma Mudavadi okagelo. To joma tindo machielo bochako kelo picha moro ma Mudavadi higi 70 mondo timre nade oting'. 70 kore konyuoye piny owuoyo. Tiani gitemo nyiso jodala gini ogirimiti cha uondwa. Bwana ni 70 pek ne moko nyal ting'o. Koro tiani ene wuondruok. Gire chok nyadhi. Ma king'iyo sama inche jakom rieko donjone mowacho ni ante miyo utresari. Chieng' ne makuchwa noidhe kendo gata mala 15 e Western ka. Itemo wacho ni koro Western jakomo Odino ni motingo Trans Nzoia nyaka Bungoma ka. Jogi of realize ni gima wuodgi no saino konyala achieve. Ema koro joma tindo communicate gi chumbegi. Koro joma tindo gi bedo mariek e communication margi. Tiani kiwacho gima giwinjo koro language gi gilero ne joka ni ng'ano wuondu. Eri nyise no miye sirikal atamalo 30. To en atamalo 30 moko nya nwang'o nikech oket ngas mabor moko nya ng'awo ng'ute modonje. Kidhi ng'iyo gima ne joma tindo nyiso Kalonzo.
to an na pimo stoch Kalonzo kecho kego ne abene rieko go wiye lero koro okonyal ringo mabor kech remo chwer kuome kanyicho gik to kego ne olando motegno ni bwana ne tamiyo prime minister iwinjo chief minister koro gik moko achiel ariyo adek mantiere kanyo gima nyicha notimore kanyo maduong' miwuoro ni ka koro joma tindo ma Ukambani somo gicha to ne gitamore luwo bang' Kalonzo te nochalo kaka koro mogine madam nyisi ni an nyiewo Bugatti nono ta weyi to nyithindo be winjo kikwere ni Bugatti to danga nyiewo ni nyar mara we pesa ni agerne go nyithindo gi landi mondo biro konyo gi kwa onge to funda kendo tingo gik moko koro ng'ama ja higni 24 ka 25 okinya dhi por gi mamani giwacho ni wan wadong' gi baba ma as time goes ibiro neno kaka Kalonzo otimore nade oduogo kiny dhi por ok dhere ero kama na yenye kwa mkajong bena dier ne kura mawang' ne joma tinde bende biro ng'ado to kaloko da okang' mane jatend duond buch ODM okawo mar walo Martha Karua kaka jalupne ma bende jatend UDA Dr. William Ruto okawo mar walo Rigathi Gachagua bende nitiere kwan mora ma kamoro nya donjo kare Jodito man go disiruka ya utro bende wigi otimo jere temo fuono matut nito mupogore kod mano to nitiere mage mupondo makamoro ing'iyo matut e paw siasa e kinde madong' kod ndalo 79 kendo jo Kenya dhi e yiero waduogo tok ywe nyakwa Ramogi iwinjo thuond weche bang' kinde mano kende moiko ni lak sadek mar odhiambo ma kawuono. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi kawa kikogi makare yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko baby full my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake kimwaga pesa ndaleveza Tum Dagmor Ramogi Night etira diane dala Magite mana Ramogi TV aido gari tera we go Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jodito mag siasa kawuono nyonore holo marokak. Azimio la umoja chwalo campaign Narok ka Kenya Kwanza chopo Uasin Gishu, Baringo kod Nakuru. Tuo ni komuno diclofenac odhi gi miluongo ni anaphylactic shock. Anaphylactic shock en ginene ma serious, en condition ma serious nikech onego ng'ato piyo. Jolony medo jiwo jopiny wetie asasa gi yedhe makweyo rem. Ibanda Mombasa, ibanda Nairobi, ibanda Kibuye, awuotho Kapondo. Johala machiro manyien ma Kibuye ogolo ywak ewi midhiero magiro mogo e chirono manyocha oyaw kendo. Wadonje tielo mogik nyakwar Mgajwang' mar tiendo mari maratilo dhiambo makawuono watemo kengo wach mar kwan mar IBC oganda milion 22 ma jo Kenya mabende rito go ombulu tarik 9 madwe mar 8 higani e kinde mabende IBC dhi nyime kod oganda jo Kenya duto mondo ng'e anena ka nyinge gini e register dhi bedo marach ahinya nyakwar Mugni tarik 9 kidhi go ombulu ting'isi ni nyinge onge register kata okawi ka ng'ama samoro no osenindo. Koro en gima long'o mondo dhi ng'i ka nyingi ni register mag jotomuru nikech en ting' mari kaka ja Kenya mar gombulu ne kitelo ma ini won idwaro. Iparo nade? Eni kwan oyiengore kon mane? E kwan mag ferese ariyo mano migusira la Odinga e boma bul mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party koso jachung' mar UDA mano Dr. William Ruto. King'iyo kaka Kenya koro chalo gi kaka ombulu nogo 2017 kaka nogo 2013 kaka ombulu osebed ka igonyo kwa Ramogi kaka bende ji nong'ado ombulu giko dwe mar 2 higani mabende IBC notagoro tielo mar 2 mar chenro mandiko kura e Kenya ka mangima. Nitiere penjo ka ma ji penjore ka nitie ng'ato penjo ka ni noneno kaka Narok nopong' ni to bende mano nyalo ng'iso ni jakom nigi ji Narok County koso mano ote mar Jojo Mwer kantiere gwenge mag Narok kocha. Victor, an gima chanda eni Mombasa gi Coast chal ka gima dhi weyo migusira la Odinga nikech UDA gitimo campaign ma dot to dot kendo ma endi kidek miyo jakom wich bar mapoko dwarne ng'is jakom no webede comfort zone ni kuonde mane ong'eyo ni oselog ka kamoro nyalo biro bwoge ombulu mawang'ni machielo ka endi biro wacho ni maka jomo oyawre ikona kanyi ni winja ka in god kweru chuny lejo Maria timora ahinya ni to wang'ni Uganda luo we mor nikech Martha Karua ombulu mokelo hie to kineno. Wakili kane poko dhi yeo ne asomo ote moko masanja ka ukang'eyo ni wach mar pong' mar papni ma ng'ato bende nyo setemo lieko kane ma bende no ka kwethario madongo gi jopiem go Martha Karua kanyo ni Nyeri nye nitiere ji Ruto gi Langi kanyo nitie Nyeri ne nitie ji to bang' kanyo kweth ma bende go siasa ni ne goe ka tiyo gi wach mar pong' mar jopiny e kuonde mag romo mag siasa. Ben gima koro nyaka tigo wang'ni nitiere kumodonje mar moro ji gi tugo juok ji to campaign wuon to chalo na gik machalo economic forum ka mineno ka Ruto dhi bedo gi county to giwacho ni wan magi gik ma wadwaro so iwacho ne gin to kare ka wayudo sirkal to watim nang'o mini neno ka koro gitimo mane gitimo moro Nyeri moro Kiambu County Development Forum ni achiel kuom yore mok makgo Mount Kenya en ndara mago tiyo maber thuche wa kocha to jogi chalo gima ok ohero siasa mar ndara gin jo mibedo go piny to wuoyo so ageno ni jakom biro yudo thuolo maber mar bedo kodgi piny kiweyo chung' ewi gari. Donge naneno ka Sikri ne obedo gi jo Nyanza mangima jakom jo Nyanza Nyanza to kinge ni yalo ne choir iwacho ni you are preaching to the choir onge doubt ni Nyanza kata okobedo go and including kata Ikisi
to en go 99%. Gima dhano di yudi kuonde go. En oyudi. Koro kuon machalo dhot ka dhot nigi yo midonje go. O kik wabed gi one size. Kik be wabed ni Junet ne manyaka mak microphone kamora mora. Oro juang, oro ng'ane. Wakik strategy. Ka wachopo ei jomoko, to wegine magi mor mar mako microphone kendo leading kanyo. To kendo strategy, kuonde moko nitie midonje kiswoso, kuonde moko nitie midonje otieno, kuonde moko nitie midonje gi bura gi jodongo, to ok dang' obedi ni kumora mora en thum, en miel, chwo thum gi size achiel, ok oti. For example, sani gik makoro onengo Azimio ng'i en ni gisefwenyo ni kare padruok gi jakom piny omiyo gi asara. Omiyo gi asara nikech koro miyo coast ginyal goyo weche mag law mar jo coast motegno. Omiyo gi asara nikech wach port mar jo coast ginyal goyo motegno nikech court ni Naivasha to kendo sirkal nie mokele. Ginyal goyo wach SGR motegno. Koro iyudo ka kuonde mane jakom omako ka padruok gi jatend piny ni ogweno pek ne kanyo. Kasto Mount Kenya ni be koro jakom anto jomoko ne nien strategy anta neno ka jatend piny oringe kowacho ni ok adhi campaign to magi e jothurgi mowacho go dhok adi achiel mong'eye maluonge ni ng'ane gi nyinge madala. Ka koro bole kamano to ringo. Koro strategy nyaka loki to rally morowa mana kaka weche ma jambetre ni wacho, wang'eyo weche ma morowa. To kendo ka kora chako wacho weche manyalo moro jaluo matugo juok jaluo tang'egi. To aparo ni anto nawe mago nikech ok ane gimomiyo wasiko waolore pile. Gimomiyo waolore pile en ni waneno ka Kingi owuok coast. To waneno ka Kingi en jamijikenda kendo governor mane nigi ngufu. To ni pod wawacho mani kidhi coast to na ayudo mana ka ng'ane kende. To waneno ka Mutua bathe ka nopalore kata ka oonge teko kaka Lonso. Koro wawacho ni Mutua to dhi nono. To kano dhi nono to ne wakete nang'i Azimio. Tiende ni nitie gimodhigo. Koro wabedi anaparo ni nitie gima sesomo kuom wachegi. Mamano to na aneno ka samoro nyalo sume mobed timna. Ni samoro wabed joma ok ohero mana weche mamitnwa. Samoro wabed joma samoro be wa face reality to wawacho ni kato tek kayom. To ok ni macha waywe piny goboke macha wasekao nikech gima Martha Karua kelo. To kendo samoro nyalo wacho gi chir nikech ang'eyo Martha. Ne watimo kode BBI. Ang'eyo kura mano yudo Gishugu gi gik mane jo Gishugu obedogo. Martha Karua mondikaw makori wach ni Uhuru ginigi kowuok Martha Karua dhi miyi godni. Got mane waneno ka Mount Kenya Foundation beti winjogi. Nyaka ne gi wach nwa ni gi support bisecha kiwinjo Mount Kenya Foundation poka chaka winjo gi watini winjo gi in studio jiringowa omiyo wabed strategic. Okay. Godwins, wach mapek mokalo ma daktari otemo tumo kanyo. Number 1 gima na nyise daktari na chiel kum gika liche siasa ka miwuoro en PR. Ei town ka ne Sonko kete ji mong'eyo ni en malo saidi nikech kodhi kamoro tinyalo pa no pogo milion kanyo kare pesa mawe ka ji gore ne to en mana siling 10,000 kata 5,000 to joge to lando ni ng'eno we milion nyama kima ka ji pogo nikech ng'ama bobedo kanyo momako gini nikech dhano gore ma ok onene. Koro PR sama namba odhi malo. Achiel kuom gik momiyo ji noluoro Nairobi ka en kano kego ne ogo dhok ni kiny ji obi Uhuru Park by saa 3 osepong' ma kaminyono onge. Ma nyiso ni chiane ni malo. Omiyo PR sama ji bede rally ni kech mai momineno kada ka jo gine jo oda giketo jogi moko abiche tok kamera ile wuoye to jogi kabire to jogi chako chikore ni Ruto dhana 4
Kato yudo ka ja kamera no is very close to joma goko kuruto. Kato gibole social media ni Raila is heckled. Koro samoro kidhi e news yudo ka jogo ne baba orwako baba motegno. Koro mani luongo ni PR. Ke kawe akawa ma ibe okinono. To ng'ato be ama na kanyo to kare Raila jogi ok dwar. Kata jodala gi noriembe. To kare gin dhano auchiel gi. Omiyo PR en gima very important e siasa ka. E kuom wach nyadende Martha na koni gi omiyo wabedo gi Kalonzo. To namba moko mar ariyo an gadier gi gik moko ariyo. Ing'e ni nyaka ne wayier nyadende Martha kaka deputy. Ruto noloko itinerary mare ma 5 days en Central Kenya kanyo. Tene number 1 kopogore kata nomiyo wakora waketo Ruto bedo busy Central kuno. Seche godo yudo opportunity mar dhi koto wa Mombasa kamoro, dhi koto wa Machakos kamoro, koro waloro ne. Tene kawuono king'iyo campaign Ruto motegno, to wa minimize campaign mare odong Rift Valley gi Central kende. Okoyud kaka wuotho oko nikech wathung'e. Wachendo jogi kama na pani mara ni be gidwa ago gi ng'wech. So the fact kata ni Martha poko chako campaign. Mano alone is very important nikech koro wamiyo Ruto bedo modich e Central Kenya kanyo ma ok wuogi. En be joge go koro ni mana kanyo ringo kanyo every day. Then number mara re. Ing'e ni anto kamoro to bende samoro ji bileme jakom. To ana biro chungi jakom ma nyaka dakika mogik. Jakom osebedo koyombe yiero gi all along. Gimo osebedo kotamowa en ng'ama dhi mak microphone gi form ja to landi no kego ne oyombo. To kakoro wang'ni wabedo kamoro mageno wawachonwa ni wuodo tike ni nyalo miyo waje lendo. Dang' watim nang'o kech wasetemo te, waseloko katiba, waseng'anya paya, wasetimo 1, 2, 3, kura migoni, wasenwang'o. Matieni gima nyiche waremo all along en jalendo. To ka wuodo tike wache ni miyo wajalendo. Wando dang' wago uwi nang'o. Ok tieni wambe ka gima watimo en mane wadhi confirm gima watimo ga pile. Kato jalendo timre nani? Olandwa. Omiyo kata kaka daktari ne kete ni kuonde moko koro wabome wach. Oyo. Nyiche warie wach tir kata Mombasa kuno nwang'o to ng'ama lando wago onge. Kochuno ni bomo wache mamiyo wago. Wabomo wach SGR matin gi sani. Kuongo lando wa mondi. Nwarie gi kose lando wa. Erokamano. Daktari wach mari mogi kiparo ni saa ong'ado waka. Erokamano. Aneno ka yiero ni pek ne dhi bedo weche mag yuto. Weche mag yuto. Chiane ok dhi bedo loko chik. Ok dhi bedo ber ng'ato kata gi wang'e mamorore kata mok morore kata gi ring lake. Dhi bedo ni to ng'ani timo nang'o, ta ng'a dhi yudo ka, to nyithinda dhi somo nang'o, to tije wadhi yudo nang'o. Koro miyo ng'at madhi wacho mang'eny, gwelo pujni mang'eny. Mok pujni, ing'e ni samoro kiuso gimoro wachna mogik. Samoro kiuso gimoro tinyalo wacho ni ne gari ni kaka ler. Yawa ne speaker moting'o, ne rangine, ne tiende kaka dongo. To samoro yo ma joma uso go kono wani tiyo maber en ni nyiso gimonyalo timo ne ng'atni. Gari ni nyalo muomo kodi bungu, gari ni ne kata ki gine to chamo mafuta matin. Koro wawe ng'eyo chia mar gik mamorowa kata mana mar kiani reform go. Wawachuru weche economy. Nikech chunjo Kenya diera to nie weche economy. Erokamano. Godwins. Aparo ni daktari wacho kama ber miwuoro. Economy ni mwuoye kata na Central Kenya ni mondo wanwang'e. An adwaro ni jakom nosechako gi formula maber. Wakungo pogo piny. Mwanyiso ji gima wadhi miyo gi kulingana gi dhoudi. Ma gima nomiyo campaign wadhi malo maber kabisa. Mar ariyo, gima ne jakom ochako go maber kata weche mag otese gi. Joma ng'eny samoro Rio River Road ema gidhi yudo otese nikech ong'e gima otimo to kodhi kumidwa ni mondo time gicha tipenje no tasere gicha to lonye saidi. Magi gik makane jakom ochako wacho ni koro onge tiende dhi River Road wabiro mana miyo tasi tim giri mitimo pile ni e yo mowinjore. Tiende no chako wuoyo gik ma japiny dwa no winji. Omiyo ka wawuoyo e gik ma japiny dwa no winji e weche mag pesa to kata Central wadhi yudo maber kabisa. Erokamano. Nyakoro mwajwang' sama wawang'o kaendi en mor mar bedo kod yodhiamo kawuono parni bang' dakika manok kende weche manyien adimba e Ramogi TV kod George Bati kaachiel kod Lydia
mana kokalo Ramogi TV. Kao kamano riti makawuono bedo kod odhi maber. Kwan oyiengore kor nga en 55 koso en 55 kimeda chele dire kanyo kata 50% plus 1 koso dhi bedo nade. Wana ketu wang'o nyakwarom nga juang tarik 9 madwe mar aboro higani. Kao kamano riti makawuono bedo kod odhi maber. Med mana keti Ramogi TV.